But ing'e ni Moses ma omulo wacho mar muma maler cha en nowacho adier. Moses margi ni oting'o miriambo kotet mach. Riambo mag gik ineno story mimiyigi te. Magi miriambo tupu. Magi ukora, magi kipindi. Ing'e joma riambo to yani giriambo to gibalo wang'gi. Ok gibal wang'i to wa Hustler Fund nitie. To mago facts. Hustler Fund ok nitie. Wadwa ni wadwa ni Mago wawinjre, facts. wadwa ni wawinjre kama Bati. Yes. Omulo onyisowa ni gin gi the plan. Jogi king'iyo the plan ma ing'e ni akia ni ka Omulo osesome, an asekawe masome one by one. Plan gi no kade giluwe, plan ma iluongo ni the plan, de wan mabor kaka Kenya. Because king'iyo plan mar Azimio gi margi is around 90% the same. Number one, ne giwacho ni pes Hustler Fund ni ne gidhi miyo ji grant ok loan. Ma giwacho ni ka gikawo muma kama ma gitieko ma giketo piny, gimiyo jopiny gima iluongo ni grant. Grant en niya, imiyi pesa mi ijipanga godo biashara mok ichul loan. Gima gibiro gilosonwa en fuliza kata gik mineno ma ok adwa luongo gi ka nikech ang'e ni pok gichulo advertisement. Mineno ka ng'ato kawo to nigi percentage. Ng'ato kawo loan to loan no nigi percentage. It is the same thing ma gikelo ne jo Kenya. Ni koro in story midwa miyowa ni ji osekawo loan to ing'e ni gino kikawe Bati mokwongo ong'ado interest ioro ni pesa moro no. Ineno interest mar loan no ing'ade mokwongo kapok in kapok kata itiyo gi pesa ni no. Koro gima gikelo en replica mar Fuliza. En replica mar loans mag bank mineno e mobile tegi. En gik mineno ga daily ma ipayo ji daily ka ema gikelo ni koro Hustler Fund. Hustler Fund, jogi gima ne giwacho ni ne gidwa ni ja pikipiki obed gi mtoka, ja shopkeeper obed gi supermarket, mama mboga obed gi koro embe oyaw supermarket mare. Mago gik ma sani ne giwacho ni pesa mfukoni. Kare mfukoni no en mfukoni margi. Sani tinde pesa te. Naneno kata nyocha ng'ato ondiko ni be president ong'e ni ferry madhi Mombasa cha iidhe nono. Nikech sani mago ema gik ma gidil go. Gidwa ni gigol pesa e mfuko mar mwananchi ma kawaida. George Bati.